You get? So which means budget madhi education ng'eny moingo mane mbadi osomo nikech momi NGCDF bende iduoko education, momi governors bende ipodo education. Jogi gogo siasa ok ni gichiwo nikech gihero nyithindo. Ineno the nature ma gichiwo go basari en mar ami gini mondo ipaka kendo ka ubiro kao basari to ubiro gi jonyuolu kendo jonyuolu werna kendo pamona. Mano e nature mar basari. Koro de bed an to da chako mos mondo achak lobby parliament mondo wagol basari. Gimiluongo ni basari ni wachok pesa go tedi chiel to wachul go expenses mag education mondo nyathi owuoge odgi gi bag odhi osom oduogi. Ma onge requirement moro ni kor kidwa dhi luwo mjumbe mondo omi 7,000 kata 5,000 mondo idhi chul go school fees. Tang'eyo ni nitiere kaka mano en gima tek. Yes. Nikech ma en gima wajumbe oseng'iyo go ma ok inyal gole e lwetgi. Koro gima itimo en ni wa ensure ni mjumbe kama mjumbe ma golo basari otim basari kaka jomoko time ma benefit jogweng'gi. Nikech ing'eni representation en mar jogweng'. I represent jogweng'u. Education ma gweng'u ki support in kaka mjumbe. An aonge gi dream mar bedo mjumbe kata ono. Kike jalibo leko. Leko biro. Nyalo bedo ni kisechako bedo gi lek mar bedo mjumbe to mibadhi donjo ni immediately. Mibadhi mar bedo ni an gini adwaro mana ni mondo konya an awuon. Koro gima anyalo paro ne jo Kenya nikech mbaka mwagoyo ni wago mbaka mar puonjo jogweng'wa. Ne momiyo wawuoyo gi dholuo mondo jogweng'wa opuonjre. Kiseyiero mjumbe mikete, an mjumbe ma gweng'wa iluongo ni Jared Okelo. Dhumo kisungu seriously. To tich botemo tiyo kaka dhano. Ok anene gi mibadhi moko mang'eny gi. Ka oyudo thuolo mar chiwo basari ochiwo, mar chielo sikunde ochielo. Magi ok gik mane wayierene. To wadhiro Okelo ng'eya. Wadhire, we push him so that he is not just seated. Support mar duondwa ema miyo oa malo kodhi timo gimoro nikech ong'eyo niya joma noyiera oketa tesre kendo ok abi yweyo ka ok atimo negi kaka negi yora. Mano e kaka submit. Kamane kamentiere akia ka beleko se biro ni so le kintiere godo to lek sane koro sai lek koro sane koro in reality on the ground to gima osiepo wach is very true. Adhinyando when I was PS maseche moko adhi school koka gocho ne MP ne bwana ane school ka chalo kama and I was very impressed. Same applies to gima naneno Rarieda Kutinda mono timo. Ineno joma dwani mondo chunygi gidwani mondo gikonyo thuol. Ok ni wagone jogo campaign. Ten gima naneno when I was working. Nikech natiyo to wan ing'eni ok obedo office watiyo to nwadhi oko. Ok aluok kende mano anene gigo. Asekwano ni nadhi nyaka ndalo mane the current CS